Gario tok sachiel marokinyi arwakni machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar pinyo kinyi makawuono kama twak otudore kod ng'anyo mosebedo ka waneno e pacho kae. Penjo mapenjo kawuono ni en ng'anyo Mosiko kalure no odiochieng' manyoro ng'anyo bende nobedo e moko kuom bombe ma pacho kae kata bedo ni bombe moko to kuene nitiere. Buri Nairobi ka ne waneno ng'anyo ka bende obila kaachiel kod jolweny ne oketo arita e moko kuom apeyni ma pacho ka ahinya to mano chomo paw ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport Buri Nairobi ka kama rowere ne olieko ni gibro bedo ka gi occupy odiochieng' manyoro. Kata kamano en ng'anyo Mosiko to kosiko bro bedo kodhi mbele nyaka karang'o. To seche moko wanyalo penjore ni loso sirikal makanyakla kata government of national unity mano e gima nyalo konyowa wan kaka jo Kenya mar mondo mi kuo bede pacho kae kosang'o manyalo bedo katimore. Mane twak kama obo bedo godo kinyi makawuono ka antiere kae kod janona weche mag siasa Daniel Orogo mar mondo mi wago ane mbaka ni ng'anyo makamagi kata bedo ni mago mag jumbe mosekalo chien waseneno ka onyago lemo masani dhi mbele bende bro bedo ka nyago lemo kose onego bed ni ichungo ng'anyo mondo lalruok obedi mondo piny Kenya obed kod kwe mosebedo kwaneno. Oyawre Orogo ichiew nado kinyi makawuono. Choma bayra kamano kuom gole studio kawuono. Kende aoro oteni nyiko Ramogi ajoang ma neno kendo winjo kawuono. Agoero kamano kech waneno kama piny koro se chiko to ni waloso mondo wang'e ni wan mana gi Kenya achiel kende. Koro nyaka walos weche meg demokrasia nyaka walos weche meg siasa ma e piny ka. Erokamano. Machiegni twak okinyi makawuono nyaka Ramogi ajoang in bende kaka pile okwawi oko e twak marwa inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote penjo paro moramora kokale namba mar ote machuok 23 kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduora _ kochako twak marwa okinyi makawuono. Orogo penjo mabende nwa penjo ni en ng'anyo Mosiko. Erokamano ne ng'anyo chako kaji kwedo gik moko mane sirikal nokao atua moko ma sirikal nokao kalure gi weche meg omenda mar finance bill 2024 kendo ne ochako ka ng'anyo mamuol kane en peaceful protest kendo ka rowere ne kwedo hatua ma government osekao. Ae to ka wadhi mbele to waneno ka en ng'anyo makoro siso ni jomoko nodonje e iye makendo oketho objective mar ng'anyo no. Waseneno kakise wacho kilieko ka wachako ni waseneno historia mag ng'anyo e piny ka. Mokwongo wabedo ga gi ng'anyo bang' yiero kata mowacho ne en post election disagreement kata protest. Osebedo katimre from 2000 kata 1990s post multi-party democracy. Mane wabedo go en 2007 mani neno kaka piny nochomo. Kendo bang'e kanyo, josiasa nowinjore ma wabedo gi kwe. Jomoko notayo weche moko mek dialogue. Ineno ka ne nitie Kofi Annan nobiro ka kendo noriwo wiji kanyakla. Mawa yudo yueyo, mawa bedo gi sirikal mar barwa bar. Kendo ne nitie peaceful, jino bedo peaceful bang'e kanyo. Bang'e to osebedo ka bitimore kamano post 2013 be wabedo gi ng'anyo. Mayunyo nen IBC must go. Bang'e kanyo kendo 2017 yiero injo ka ng'anyo no bede ma kendo court no nullify election. Koro Joyce osebedo ka en historia mar Kenya kani bang' every election kata mana bang' 2022 ido ka ng'anyo moro ne nitie ma jo Azimio nowacho ni kendo IBC must go be mane giwacho ni Ruto was not our president. Bang'e kanyo tineno ka aput moro nochuog kanyo makoro ji wuoyo ochako gi multi dialogue committee bang'e kanyo kendo dhi e gimoro miluongo ni NADCO manogolo NADCO report. To ng'anyo mosega bedo ni en ng'anyo mopogre. Asebedo ka ng'iso jo siasa kendo asebedo ka wache platform mopogre.
Nineno ka rowere osebedo gi ng'anyo wang' ni ng'anyo mopogre. Giluongre ni leaderless. Leaderless, tribeless. Kendo faceless. Faceless. Kalure ni gionge jatelo. Gineno ka gi-organize ng'anyo ni e yo mbui kendo spaces moko ma tek rango nito ng'ano ma is their leader ma chwalo pachgi together. Koro iseneno ka ng'anyo ni osebedo differently ma tamo piny kata sirikal ni to en ng'anyo midil go nade nikech gisewacho ni gin gionge leader. Gin giwuok kendo gibedo organized into spaces ma kamago. Koro en ng'anyo ma tek to aseneno ka josiasa kendo osedonjo osebedo hijacked kama koro wacho ni nikech bang 25th June piny nolokre joma osebedo karango weche siasa kendo joma osebedo ka nono weche asewacho ni gin gima notimre on 25th of June ne en gima nokelo change e Kenya kendo Kenya will not be the same again. Ineno ka rowere nodonje parliament mamoko be no ginene otemo wang'o parliament. Bang'e kanyo to jatend piny no walo otimo changes mopogre concession o make mopogre. Kineno ka o dissolve cabinet kendo ineno ka kendo setemo reshuffling from one position to another. Koro en kata josiasa kata jomo rango demokrasia ineno ka pinje moko be osechako rango gima timre Kenya ka nyoro nyineno Uganda. Gibe gisewacho ni speaker margi Anita gidwa gweyo oko. Gokinya winjo ku usomo weche matuch news wacho ni kata Nigeria rowere osewacho ni government man Bola Tinubu nyaka bed piny ma pim wach gi rowere. Koro ng'anyo ni en ng'anyo ma otuch Kenya ka lakini rowere osekawo space ni ka gidwaro ni reforms otim. To mana kaka iwacho ni rowere osebedo ka kawo space margi kalure ni gidwaro ni lokruoge mopogore bede pacho kae. Nitiere moko kuom demands mane giketo ne jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano nwanno ka jatend piny Kenya William Ruto koro temo mar mondo mi oluong TWAK mondo rowere obed piny obede TWAK. Kata kamano rowere nowacho ni oyo wan ok wadwa TWAK. Ng'ato nyalo bedo ni penjore kalure ne TWAK makamano ni wacho ni en TWAK ma wanyalo wacho ni en mano mabro bedo kaloso government of national unity. Bendi paro ni mano e gino makare ka olos government of national unity. Bendi nyalo nyuak jolue ye kanye yo makare kalure ni jolue mosebedo ka yuak ni oyo ni wano wewa oko ahinya. Inano kaka asewacho ni kirango historia mar ng'anyo en historia mosega bedo katimre bang' yiero. Ineno ka bang' yiero ka yiero to different political parties biro giwacho ni noyombwa lakini ng'anyo is the only way mwaba gain go opposition back to government. Kendi seneno ka wacho ni kirango 2013 2017 2022 iseneno trend moro mantiega. Ineno ka jo buri ineno ka jotend political parties gibedo form gimiluongo ni IPPG sewinjo ka osebedo form ma kel jogwa mondo wa lost government ma national unity. Isewinjo terms moko magitiyo go gisetiyo gi terms moko kaka broad based government gisetiyo gi terms moko kaka government of national unity moko be isewinjo ni grand coalition government. Koro en trend makata sani this was expected ne one expect ni bang'e kanyo josiasa they use opportunity ni mar duoge conversation mondo girang kaka giduoge government. To kata kamano gik moko nyako wa separate. One, asebedo ka wacho ni nentie ng'anyo ma honest ma jo rowero seseo government ka wacho ni governance ma e piny ka oktae yo maber. Gisewacho ni neno kaka prices magik moko bedo increased. Maisha osebedo ka there is high cost of living. Mago gik ma honest. Rowere dwaro tije, rowere dwaro opportunity. Ntie reforms manyaka tim. Koro kineno gik ma magi, koro gik ma very honest conversation. Baito ineno ka ndalo mane ong'isi to kata kamano manyuru jatendu mondo oket mele mondo chwal weche mek loso. Tino kane giwacho ni we are faceless. Koro kanye mane rowero lose go opportunity. Nikech ne idwaro dialogue to ng'amwa dialogue ne your leader ma represent you. Koro ka onge to ere ng'ama represent you. Koro na wacho gin man opportunity manu lose. Nikech nonego bedni gitimo nang'o kata bedo ni ne gionge jatend. Aparo ni onge movement. Kirango historia ma movement onge movement ma onge leader.
kata bed onge official leader mosebed endorsed to nyaka bed ng'ama is an interim matayo weche. Koro noripo ben gi wacho na to ng'ama tayo weche marwa gin ng'ane gi ng'ane gi ng'ane mwanyalo chwalo mbele mondo los. Kata kamano kaka nawacho ni political parties ose hijack this process. Emomiyo ineno ka sani koro political parties oneno ka rajowere onge joma telongi. Then we occupy that position. To mar ariyo iwacho gimoro ma be nyaka wa demystify. Ni information ma government of national unity oribo bed ni jatend piny katimo gwelo jotayo government kata positions in ministry. Constitution by default osebedo ni positions mamagi nyaka represent government of national unity nyaka rang face mar Kenya. Kineno ka historia ma joluo kaka nisepimone, all of a sudden joluo has historically been marginalized. Kendo ma nyaka wawach openly, kendo nyaka wawach honestly. Ineno ka wasebede front line mar championing for democracy. Kirango yore duto mag demokrasia, iyudo joluo osebedo ka either giketo proposal kamano kata mana constitution ma wan go. Kirango jo mosebedo ka ondike maber, mosebedo karango constitution e piny kaka ta oko, iyudo ni gin joluo. Lakini seche ma lemo imiji, iyudo ka joluo onge. Yet they are professionals. Yet they are very intelligent people mantie. Koro an pacha awacho ni asiro kantie gwelo midhi tim mog jotend migao. Ka government of national unity biro be joluo be nyaka rang. Jozibe be nyaka rang. Nikech koro is government of national unity makoro is inclusive. Yes. Nyaka sani bende wanyalo penjore ni bende jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka ng'iyo joluo gi wang' mamuol kata kutudore kod weche mag TWAK mosebedo ka oluongo ahinya nyato mago mag chungo ng'anye pacho kae. Bende wanyalo wacho ni gin gigo ma osesire ose ng'iyo joluo kod wang' mamuol. Wanyalo wacho ni wan kaka joluo koro wanyalo bedo kod geno ni kolos government no mar national unity to wanyalo yude ber moro. Okapar kosebedo kamano nikech kaka nawacho ni post 2022 nikech by the fact that ni joluo mang'eny nosiro azimio even by that nature yunjo ka Rigathi Gachagua wacho ni en government ma shares tiyudo ka joluo ne onge shares mar government mar Kenya Kwanza nikech nek gisiro most of the nek gisiro donje government no. Lakini kirango maber jatend piny no temo ntie jotend joluo moko mosebede sirikal kendo kirango Joyce gise perform e sirikal. Ineno kaka Honorable Eliud Owalo manomi migao mar tudruok ICT gi communication irang tije mosetimo. Ineno kosetayo migao no e yore maber kendo ji wacho ni ka be nitie ng'ama duogo e ministry nori ben ji kaka Eliud Owalo duogo kende e government kaka nominees. Irango permanent secretary mar interior Dr. Raymond Omolo jomosetiyo odogo mna kama non tie weche siasa mosedonje yore mang'eny. Honorable Kombudo makoro nie ministry mar industrialization ineno ka gin jowa mosetiyo maber. Lakini makamano ni kaka na wacho kata bed ni temo joluo okosenegi gi wang' maber gi wang' mamuolo en gisebedo threat. By the nature magin intelligent, by the nature magiseno ka ineno ka gi draft gik moko, ineno ka gitayo yore e yo makare. Okosebedo maber, especially a government ma okoero gik madhi ma street. Koro gima nawacho ni by default masani kalure gi gik matimore. Ok ni gwelo midhi tim e ten migepni ni by nature ni kore idhi tim nikech joluo hero. Ok apar kamano. En mna ni idhi tim ni by default nikech situation manitie. Ni government of national unity nyakarang to kalure gi duond bura ma ODM. Most of the proposals midhi chwal kacha idhi do ka jowa donje by the nature sani koro idwaro government of national unity mondo gik madhi mbele contain gik madhi mbele sani. Ato nyaka sani ng'ato nyalo bedo ni penjore ni nyalo bedo ni en ber mane ma joluo nyalo yudo ka gidonjo gi sirikal ma koro wacho ni gidonjo kata ginywako lwedo kod sirikal mar William Ruto. Kata bedo ni nyaka sani nitire jogo mosebedo ka nyiso ogai mar Azimio kata ODM no bede tenge ni okwadwa TWAK kata kamano
onego bed ni koro wang'iye on a broader angle mar mondo mi wang'i ane ni en ber mane ma seche moko wang'e ni sani osewal jotend migepe 11 ne liekore ni jatend piny nyalo walo mamoko modong' gino manomiyo jatend Azimio duoge pacho kae kowuok e pinyno mar Dubai mar mondo mi ging'i ane ni tang'o matimore. ODM bende sani nitiere kod gwenyruok koni kod kocha. Kata kamano ber mane ma joluo nyalo yudo kapo ni gidonjo e sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto? Duto kineno jomosega bede e sirikal, bede sirikal nigi advantage mang'eny. Kendo iyudo ka pinywa mar joluo, by the fact that ni wasebedo e opposition for a long time, iyudo ka nitie onge dongruok maber ma wasebedo go e piny gwenge makaluo. Ne wa hope ni devolved system of government ma wan goni mar counties ni dhi konyo in the equitable share mar joluo mondo 4 counties ma wan gogi mondo ne dongo. Lakini ineno ka nitie ywaro kata mana pes counties ma bedogi onge dongruok maduong' sana mosebede. To kata kamano gima wacho ni nitie advantage Joyce mabiro bede sirikal, especially ka in minister. Waseneno gwenge moko matin mek joluo. Iseyudo ndalo moko ma nitie dongruok. Kineno kane sirikal ne wasebedogo as ministers. Dr. Robert Ouko ndalo moro. Ineno ka PS oyugi mane gin e ministry. Nineno ka nitie jogwa moko mane odonje police matin. Rowere moko mane odonje nyaka sani. Different position mwasega bedo kwa serve as ministers. Iyudo ka nitie dongruok matindo tindo mabede e gwengewa. Mar ariyo, the more mwabede sirikal, the more mwalan kaka sirikal bede. The more mwang'eyo kaka sirikal tiyo. To kibedo oko for a long time, oking'eyo. Kata mana winning elections bedo matek. Nikech oking'eyo kaka process timo e sirikal ka. Koro aneno ka ministries mapoko bedo, mapoko wal, mapoko gwel gi jatend piny. Aneno ka oboke lieko ni nitie dialogue madhi mbele. Katibe isewacho ni ugae Raila Amolo Odinga ne en Dubai. Tilieko ni ne nitie ywarok mosebedo ka maybe oloso gi Uhuru Kenyatta ma jo kweth mar Jubilee ok dwa ni jakom propose nyinge moko madonje cabinet for the benefit moko wang'eyo, for the interest moko wang'eyo. Lakini an awacho ni formation of government kan tie government of national unity mabdhi bedo formed. Kata mana joluo is part of this republic. Wasebedo kwa tiyo matek, onge rach moro kane bed nwachwalo nyinge moko mondo puodh mondo bed ministers. Kata kamano nyaka wabed gi balance ma national interest. Nyaka waso mood ma piny sani. Gen Z no se wacho ni onge gise kwayo Raila mondo ukauyoyo matin mondo gi ket reforms e government. Ta neno ka adier Raila be oserango kaka mood nitie, to bo wacho ni kapok a join mondo bede national government of national unity nitie demands maketo. One ni joma nomak nyaka we. Mar ariyo ni joma sector ma security ka kantie joma ni ineno ka no husika a loss of lives, a destruction of property kod nyithindo mane ochiel gi magina, rower mane ochiel magina nyaka teng nyaka gi resign. Koro ineno ka mago demands moripo be osekedo manyiso ni gi understand mood mar piny. To kik gidhi a national government of national unity kak these commitments have not been done. Oken gima dhi bedo maber. Amatene ni kasiche moko joluo donje sirikal to nyalo kelo ber madung' ahinya ne jogo manitiere gwengego mag Luo Nyanza. Kata kamano e kinde ma sani koro wang'e ni gino mabende ne omiyo rowere wuok oko odiochieng' manyoro ka ging'anyo ne gikwedo kaka jatend piny Kenya William Ruto ne ochako yiero ji 6 ma yande osechunge tich mar mondo mi otel ne migepe mamoko e pacho kae. Kondo nobedo buok ahinya ne od bura kalure no odiochieng' manyoro ne giduoge od bura tok ka gisewuok e yweyo ka koro ne isomo nyinge mag jotend migepe kakori wacho ni Adan Duale owuok e migawo mar defense koro bire migawo mar environment. Kata kamano kapok wadonje mano ji 6 ma yande jatend piny Kenya osechungo gi ne ber ka iduoko gi kendo kose nyalo bedo ni oyiero gi yiera kendo kalure ni gin joge ma koro oriwad kuom ne chung kode e kinde mag yiero. Mano nyalo bedo adier ni ineno ka ne nitie twak kod paro ne pogre kaluwore gi jatend piny cannot dissolve the entire cabinet. Kendo joma ong'eyo weche mag legal fraternity kama ne wacho ni
ng'ato ko osebedo suspended e cabinet kata government ok nyal duoke tich. Lakini ng'e ni mano en legal issue nikech ng'ato ka oriembe tich, mago joma ne oriembe tich, ne cabinet, the entire cabinet nobedo dissolve. Nyiso ni either way chal ka gima ne nitie suspension but kan nitie dissolution. Nyiso ni ng'ato ne kogol nikech noyude gi ketho moro. Onge gimi noyud gi ng'ato ketho moko manoyud. Koro in other terms nyiso ni onge makosa mane gin go on the other terms. So these cabinet secretaries serve under the pleasure of the president. Enema omiyo gi tich kende mo dissolve gi. Koro onyalo gwelo ng'ato kendo e telo moro amora nikech mano powers mobedo conferred to the president. Lakini makmana ni seche ma recall ng'ato back to cabinet be koro raise issues nikech moko kuomgi oseyud gi fwenyo mopogore opogore. Nitie gik ma gisetimo, jopiny oseseyo gi kaluwore gi yore mopogore opogore. Iyudo ka jomoko kaka cabinet secretary mar the former environment minister, nitie issues mawuok environment kanyo. Defense ne nitie ndalo moro mane jojeshi ogol ka biro contain demonstration. Iyudo ka chike ne kolu mar golo jeshi woko e military. Mano tiende ni nitie violation of rights moko mane obede. Koro iyudo ka gik makamagi legally okinyal invite kendo ng'ato back to the cabinet. Lakini kaka niwacho siasa en mana siasa. Nitie jomoko mane okonyo president ndalo campaign. Nitie jomoko ma president is a human being. Nitie jomoko mosiepene. Mo confide into mabe kisomo buk ma Adan Duale nondiko iyudo ka kendo ndiko kaka friendship mare gi president is so close. To jomoko ka Adan Duale, they are very personal friends ma president. Ma kende iyudo ka president nitie trust ma en go kuom jomoko ka Adan Duale giri. Makoro yudo gi back to cabinet is based on friendship, is based on trust. Koro mago gik ma jopiny be nyaka ng'e. To bende mage gik monego bed ni ng'iyo hie kinde ma iwalo jotend migepe pacho kae. Nikech e kinde ma kata gino manomiyo ochunge tich mago jotend migepe en ni kaluwore koda kaka Gen Zs nowuok oko ka koro ging'isogi ni wadwaro competent people, joma ong'eyo telo ne migepe mopogore opogore. Nikech adira kwa ng'iyo kaka jotend migepe manoriembe tich kaka ne tayo migepe maggi ne gichalo jogo mokia kata gima gitimo. Onego bed ni ng'iyo lony mar ng'ato kinde ma imiye ten migepe nikech koro kwatiyo kod ranyisi Adan Duale yande en jatend migawo mar lweny apoya nono kondik ne parliament oloke obedo jatend migawo mar alwora. So Ipan Tuya ne en jatend migawo mar alwora sani koro tere defense. Bende ber mar mondo mi reward cronies mage koso nego bed no ng'iyo jogo mantiere kod lony mondo piny Kenya osudan mbele yo makare. Ok ni wabeda kod jatend migawo en mana kacha ochalo ka dami moketa keta lakini tich motimo malongo kia kata gigo monego bed notimo. Ten piny kata tayo yore migepe. Cabinet secretaries, they're appointees. Awacho ni gera appointees mar president. To president en gi pleasure chiko yiene mar appointing people. Koro makmana kamano to kendo chik be dwaro nitie gik moko mabe nyaka ong'i. Kaka iwacho nitie lony. Iwacho nitie weche mek legal issues. Iwacho nitie weche mek nyaka show leadership bende kaka chapter 6 ma constitution dwaro. Lakini Joyce, piny mar Kenya ka gik moko be nyaka warang historically. Awacho ni gajin kidwa understand rang historica kaka serikali tayo. Nenti kata serikal ma katobedo ma Jomo Kenyatta ineno ka nitie jomoko manomi ministry moko kideserve. Jomoko ka mbiu ko inange girigi ni ka ne onge qualifications lakini na gin ministry. Srikan Moi, nenti a lot of unqualified people manene ministry. Kibaki the same. Ineno ndalo moko ma ne gi dissolve the entire cabinet bang referendum. Iyudo ka ne reappoint ministers maka meko siepene Chris Murungaru jomoko mane oneno ka ne gin mano siepene ma they can onya trust. Koro makmana kama wacho ni sani gik moko pogre.
nikech ineno ka demonstration kata protest nitie gik magisewacho, nitie gik ma rowere osewacho ni ok wajali gik mane timro e historia, nikech historia mane obedo ne historia mane nitie ethnicity, ne historia mane nitie chronism, ne historia mane nitie igwelo ji migawo kalure ni un osiepe. Wadwaro clean cabinet kendo wadwaro ji molony man gi experience. In fact giwacho ni kata mana jo Gen Z nitie jomar qualified manya bede cabinet. Nya neno ka a 32 year old moro osegwelo ministry mar water. Koro trajectory ma osekawni to makmana ni issues make politics bendo osekaw center stage. Ineno ka migepni 11 modong. Basically anya wacho confidently ni until maybe rowere kata Gen Z must push hard, onge rowere are going to be invited in cabinet. Idhi yudo kantie political party leaders, idhi yudo kantie jomoko mosebedo osiepe, these political party leaders midhi gwel emigepnigi. Koro these are things ma josebedo ka demand. Kata kamano one gi opportunity. Awacho gani nitie opportunity sani mar redefining leadership mar piny. To jatend piny William Ruto needs advisors sechegi. Jatend piny William Ruto oripo beni olore kamoro in his own space to have a conversation with himself. Kendo oripo beni olor woko advisors moko ma osekete kama koro piny nitie sani ni. Sani, even if nitie government of national unity midwaro, jomidhi gwelgo, ananeno niya ni pod oyaw opportunity mar loso gi rowere. It's very important. Penjeni koro dhi loso kod kanye kendo. Obed in spaces mar X no, obed spaces. Ingeni gima timre Joyce to kendo nawacho kane platform. Gima cost government, gima cost jatend piny en goya goko. Iwacho ni there is no way. Wach mar using the term enough is enough. Iwinjo. Wach mar using the term ni na invite gi to they disappeared on that space. Ingeni magi gik ma anga jopiny. Wach man kuse winjoro kendo ineno ka itake U-turn. Invite jomoko ma are not supposed to be in the cabinet. Yet, isewacho ni ji ni se winjo gi. Koro ingeni gik ma tindo kamagi. Iyudo ka kendo keto piny bedo tensed. Nikech koro naneno ka bang discussion ma space cha. Ni ino ka ne tension noduogo. I think you can remember tension noduogo piny matin. Ma people are having a conversation. Jinena kon okwanyal dini wa destroy piny, okwanyal dini wa destroy property, okwanyal dini wa the protest. Maji tho ichielo gi magina. We winch, we wane kaka jatend piny timo reforms. Then all of a sudden U-turn. Koro aneno ni advisors be nyako ne mind go. Atinya kasani bendi wacho ni Gen Z onego bed ni gimedo push hard kalure kod lokruoge magidware pacho kae. Penjo en ni ng'anyo e yor makende maginyalo dhirogo sirikal ochopa dwaro margi kose koro gidoga ne chien mana kaka sewacho ni onego bed ni pod wamedo lalore pacho kae mar mondo mi kata ka en government of national unity to walose kod duol achiel kendo maneno ni piny Kenya biro bedo kasudo mbele yo makare. Giti kod yo mane mar mondo mi gimed keto sirikal tesre nikech onyalo wacho ni rowere masani keto sirikal tesre opposition nyaka sani ok waseneno katimo tije adiera. To ineno ka be opposition be osechako chal ka gima dwa donjo e government. To ineno ka be demokrasia ma wan go oripo be ni parliament ma wan go nitie parliament mar majority gi minority. To lakini ineno ka parliament wa be bedo interfered with. Matiene ni kaka isewacho ni nadier ni rowere ema keto government tesre. Civil society ema keto government tesre. Media jofwambo ema keto government tesre. Jomanie mbui kata influencers ema koro ineno ka onge official opposition ma wan go. Lakini kata kamano ineno ka ng'anyo jonjore osedonje ng'anyo seche moko. Iyudo ka rowere mar nyoro there was a very genuine protest ma nyonie CBD ka. Tineno ka kweth moro makian no wuok kune ma kendo naneno ka Ramogi nomenyo kendo nofwamo maber. Ineno ka is very organized. Oteri gi kamoro to mahuta oketni kendo they are being accompanied a CBD. Gidwa counter demonstration, peaceful demonstration. Koro ineno yore ma jo siasa madwa kelo tulo e pacho ka mabe gi sponsor different segment mar peaceful protest. Koro ananeno ni peaceful protest is a right. Marowere nyaka wadhi mbele gi peaceful protest.
lakini wa make sure nonge destruction of property matimore nyako make sure we remain as peaceful as possible to make sure nibe wa push government manyako create space for a dialogue as well to ingeni dialogue ni gimomiyo rowere tamre dialogue ni okiningi tamre tam ase wacho ni historia ma dialogue en historia mineno ka jo siasa taking over historia ma dialogue ineno ka obedo end up ni a political issue na se criticize kech na wacho ni kati bed ni jatend piny kane no obedo supported gi jatendazi mio gi ma ben enogai Raila Molodinga ni mono gi sign IBC law but at the end of the day gimarowere nyaka nento ng'ama nie position ma select committee ni be rawera achiel kata ariyo kata adek are they in this position ma select committee IBC commissioners rowere nitie as commissioners ma IBC nikech ineno ka election en mana election mabedoga nafas mar rowere onge IBC commission koro nitie a lot of people mar qualified manyalo bedo IBC commissioner mar Gen Z kata bedo na generation ango nyaka bede commission koro ineno ka this conversation must be sustained, Joyce. Okwawe nitie national government of national unity, yes, but government national unity rowere nyaka bede kato bed mna there is commissioners ma IBC rowere nyaka bede kato bed mna there is parliament election nyaka benu warango ka rowere bede koro ena conversation manyaka wa sustain until 2022 rowere dhi bedo kanyo nade kato bedo ni gisewacho ni gin tribeless gin faceless to gende gin fearless gidhi bedo kanyo nade noseluongi ero nowach ni bobed ka ichako twak mano mara ji 150 nodogo bed ni manyo rowere 50 kato bedo ni wacho ni kalure kod historia ni dialogue en gino ma okosebed kidwara inye pachoka kalure kod outcome mosega bedo kalure ni jo siasa ema thothne yuto to japiny ma kawaida to donga ere kaka inyalo nywak gi kanyo kose gi tim nango kalure ni obedo ni giwacho ni wan koro waonge jatendwa enasebedo kaseyo gi nikech in Twitter spaces go komia nafas mar loso kuno awacho ni nyakwa ng'e kaka processes timore gimadhi konyowa wase push to kendo wase bedo successful lakini nyakwa ng'e gima dhongere wacho ni ere logical conclusion orumo kanye nikech ineno ka kata wabed ni watayo yore mek ng'anyo kawa onge representative moa oro madhi at work to still wadhi lose nikech decision mabedo dhi bedo kacha en decision madhi bedo mabind kendo dhi wacho ni dongine no kaka jatend piny nosewacho ni asetemo yore duto asedhi X gionge kuno invite kie dialogue gionge kuno matiene ni nitie narrative mabedo build ni decision madhi bedo made koro decision madhi bedo made whether you like it or not nikech waseluongo to tamore koro aneno any spaces madhi asengiso gin it's time mondo rang ni to why engage nadi kata kamano ka onge leaderless ka onge faceless there must be somebody manyaka wa ore to work there must be people manyaka wa ore to work kata kamano ko invite your political parties in these spaces kata mana joma moderate spaces gi nyaka gibed gi tayo wechewa ineno ka jo ng'anyo mokontie kata jo KMPDU gisebede ng'anyo ntie ng'ama loson gi ntie spokesperson ineno ka jo taxi gisebede ng'anyo gidhi bede ng'anyo kata kamana kawuono kata mana maybe the other time ntie ng'ama loson gi koro rowere ma jo Gen Z kata jo protesters dhi chopo time ma will force us mondo warang joma dhi bede at work because that is the only way because unless ni people are interested in destruction makoro ken gima ber unless people no are interested no onge logical conclusion lakini be nyakwa los gi political class nikech gima waluoro sana en gima se wacho ni from historia iyudo ni kata wabede ni we are open to a conversation onge gimoro madhi wuok kanyo ma will reflect our view gidhi use jomo wa keto mbele as a formality gidhi wacho ne umiwaji lakini this is the outcome mar ariyo ere gima guide that national dialogue ng'enjo isasega bedo ka wacho niya if you invite me for a dialogue let us be honest kiki invite a dialogue to ntie gik moko mi keto piny mesa kaendi ntie gik moko mi pando gima sirikal nosewacho gi consider a national dialogue gise quote national NADCO report. The composition of NADCO report was not inclusive. Rowere were not invited in that NADCO report.
They are not part of, bipartisan committee man and NADCO report. Onge kaka that one can be a basis ma guide committee madimbele. Koro gik makamagi gin gik mawango iji. Koro I think niro were katamna stand magingo and stand ma people can still talk. Makamna ni government nyaka go back to the drawing board. Eyo magi engage goro were. Adon wakao yuyo mokwongo TWAK marwa chendo mara rupinyo kinyi makawuono nyakora mugejwang ote magi benda neno uchwalo ote mathotha inya bro bedo kasomogi bang yuyo mwakao gisane kikidhi mabora. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo first ndo alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nilichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Gimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Nyakora mugejwang' erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e Ramogi TV e TWAK maro mokwongo e chenro mar Rupinyo Kinyi makawuono. Anyisi ni wamodho mana pi matin kaeto waduogo wadhi mbele kod TWAK marwa kantiere kae kod Daniel Orogo janon weche mag siasa. Bende asingoni nabo bedo kasomo moko kuom ote ma uchwalono Kinyi makawuono. Ote makamago wabo bedo kwasomogi achiel kachiel. Shemotho wacho ni Ramogi TV aluwo TWAK machiegni kendo amor. Chandruok maduong' Kenya gin jopiny. Thuolo imiyo wapile mag goyo jotendwa kogno kendo yiero joma jotendwa mag siasa ma wadwaro. Odhi mbele kwacho ni chandruok maduong' en ni japiny winjo wach gi iye. Elections poko bedo thuolo nikech jopiny bedo bribed gi josiasa eka giyiergi. Mar ariyo, Nyasaye nyalo miyo piny jatelo marach mondo okumgi godo. Odhi mbele kwacho ni kata sani magi yuak gitieko dhogi ni
pod gibiro mana yiero the same leaders come 2027. Ng'anyo ma onge wuoyo nyaka kos nengo. Gen Z obed piny gi sirikal mondo gibed gi twak motegno. Sani jopiny koro osepuonjore, wabeduru mariek e yiero. Dhano tho malit to ji laro positions lit mathoth. Erokamano ahinya. Akinyi wacho ni an Akinyi adak Narok. Gima nyalo wacho ne Ruto gadiera, adier okuongo duoko jok mane olalgo, ogol joma nie jela. Joma onegi oyud haki gi, omany joma otho odhi oiki. Wacho ni asiro ng'anyo. Ruto oduoko Duale Kindiki gi jomamoko, oduoko Duale Kindiki gi jomamoko. Awuoro Ruto dhi dala yawa wan waol. Erokamano ahinya Akinyi kuom ote makamano. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni kuom wacho adiera ng'anyo masani to koro ok ber. Giweye gi kanyo, gimoro bende kotim asasa to kata ndhadhu ne rumo. Johala hinyore nikech ndalo ng'anyo giloro to dukni mag ohala nyaka gichul. Familia maggi bende dwaro chiemo. Moko nigi loans monego gichula. Dhano hinyore okoyot. Penjna wendo ni ng'anyo nyaka karang'o. Ere kaka girito Gen Z e seche magi ng'anyo mondo kik gilal ngima. Mogik, jomaundu osedonje ng'anyo. Ere kaka gifwenyogi, to ka gifwenyogi, ere kaka gikedo kodgi. Aluo twak ka an umoja inako. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng' kuom penjo makamago. Dieli Opong' wacho na neno Ramogi TV ka ane gwenge mag gogo ka Nyamkago. Anta neno ni Gen Z koro uchung' ng'anyo ni Raila Amolo Odinga osemako wi ruath. Saumu Chiela wacho ni sirikal mar Ruto ang'o momiyo ji inego kama. Nyaka jofuambo inyore nomiyo nyoro jofuambo nokonyisowa gik mane timore. Ok amor gi sirikal. Owino Omso wacho ni ng'anyo ok wabiweyo nyaka Ruto wetok teko tim gik ma wadwaro mano Amos ka entiere Mombasa Likoni. Fred Osuru wacho kama Ramogi TV oyawre Joyce Mosnadan. Penjnago ni okang' ma ODM dwaro donjogo e sirikand Kenya Kwanza kata KK. Bende en okang' makare koso en ndhogo jopiny. An Fred Osuru, an Dandora. Penjo malewa ahinya. Aya, mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no Okinyi makawuono kokalo e yore waduto te mag tudruok Okinyi makawuono. Rogo, aneno kindiko moko kuom penjo ma jopiny penjo Okinyi makawuono. Kinyalo mana duoko gi. Akeni chak kod mogik mano mar Fred Osuru. Fred Osuru penjo ni nitie penjo mopenjo mar okang' ma jo ODM kawo ka donjo e sirikal. En ndhogo jopiny kose? En penjo ma tek depending gi kaka inene. One, ji oseyie ni ng'anyo koro oseketho gik mang'eny sani. Mokwongo en ni jonjore osekikre gi jo ng'anyo ma giseketho mwandu mek ji, ma in the process ma demonstration police be osechielo innocent people gi magina ka gine gidwa contain demonstration no. Koro ng'anyo duto to nitie ga advantage gi disadvantage. To waneno ni disadvantage osebedo mang'eny. Nyaka wacha adier ni jo civil society kata jo mochung' ni ratiro mek ji document cases mar ji osetho kata jomoko osehiny kata nitie abduction mosetim ma Joyce nyaka sani bedo ni ma od jofuambo onge the exact number. Poko ket ayanga ni ji adi mosebedo abducted masani pod ngima. Onge jomong'eyo, onge kwan mosetim. Koro sirikal kaka nyamero wacho sirikal masani ni ji oseneg mang'eny. Ji osedisappear mang'eny. Jomoko osehinyre, property destroyed. Koro aneno ni piny kalure gi ng'anyo ma kama seche moko ji dok chien to wacho wapimo to koro ere advantages mwaseyudo gi ng'anyo ka wa sustain
en tho mek ji, en disappearance kurse waseneno ka nitie advantages mitim. Cabinets osebedo suspended, reconstitution ma cabinet ni be pok otim maber nikech jomoko be osegwel mane obedo suspended kendo. Koro wawinjore ni nitie disadvantage maloyo advantages. Koro aneno ni apuoyo gima jakom osetimo on one hand. Wabed joma wacho adier be seche moko. Dwarowa kaka Gen Z kata joma protest ne wadwaro ni babo bed thenge matin mondo wa deal gi issues kaka wasekwaye. Lakini wa acknowledge na diere e kwayo ni nitie jonjore mosedonje. Koro ji nyaka bed piny ma ji los. To gima macha wacho na puoyo babo nikech kirango every time osedonje koneno ni the country is better than everyone. Ni kata kamano wuoyo to nyaka wuoyi because the country is going a wrong way. Iwinjo kaka sani ng'anyo manyo tim nyoro Zimmerman ka Githurai wakia gima notimre gotieno pod pok ong'iswa sani, but ne nitie tulo manyo timre gotieno throughout. The other time nen Githurai on 26 June weche mosewuok bang'e kanyo waneno ka ji bedo retrieved, bodies are being retrieved. Koro aneno ni gini is taking a toll on us. Usewacho ni biashara mek ji be okosibo ben madhi maber, joma be tayo yore mek apiko onge customers. Joma nie taxi capital centers Nairobi, Kisumu, Nakuru, Mombasa okoseyudo biashara nikech ng'anyo. Koro anase kwayo protesters ni wase push to the level mabe nyakwa yie ni wasetimo the much we can do. Tokni waweyo wabed piny, wadog piny, warang, wami government opportunity marango nito gik mwasechwalo mbele. How long? Nikech ingen jo ka you are in a position of leadership nyaki kwa time mondo itim gik moko. Ti wacho ni miyae uru time 1 week, 1 month. Penjo any time. To koka timo. Penjo any time maromo nade. Nikech adiera demands ma Gen Zs ginitiere godo. Kata demands mane Raila Odinga ochwalo. E kinde makoro nogo about e weche mag TWAK ni mokwongo onego bed ni rowere mane owito ngimagi e kinde mag ng'anyo chul familia magi mago mohinyore bende sirikal ochul. Polise manotiyo kod teko mathoth kuom jopiny onego bed ni kaonegi okang' mager mar chik kendo moko kuom gi bende gwetawo. Wantiere kod wachno mano mar abductions. Gidwaro mar mondo mi jomo bed abducted te ogoli kendo giriwre gi familia magi. Wantiere kod wach mar ndike tich Dr. Interns kaachiel kod jopuonje mag JSS. Mago bende dwaro twak kose nyaka gidwaro time maromo nade kapok oketgi e tim. Okina ni kaka wacho ni nitie government processes mabedo ga. Nikech isewinjo ka jatend piny e interview mabe osebedo go koluongo e kar dak mare State House. Ongiso ga piny ni nitie gik moko ma en owuon odwaro no tim. An kaka Dan Orogo an gi grievances abe kaka japiny ni government ma wan go sani okosebedo ka tayo weche yo maber. Lakini abedo to the reality nitie gik moko ma kao government processes. Gik moko kaka iwinjo nikech nitie joma nobedo abducted. Iwinjo kaka nawacho ni nitie jo mobedo abducted kam nitie joma innocent to nitie criminals e gika. Koro ingen government be through the processes nyaka ng'e to joma gema wa peaceful demonstrators ginyumo gema wa criminals. Iwinjo mano nitie process ma investigation na kati. Nyalo penjo ni process maromo nade nikech kata kwa wacha diera Daniel Orogo nek makware mayande wayudo ringre nokao obila less than 24 hours mar makachich magi to kaw thuolo maromo nade kalure ni wacho ni pile sirikal bade lach ang'o momiyo mae makoro kaw chenro malach ahinya to sirikal bade lach kanyo dakwane bad sirikal malach an mar kaka nangisin arango possibilities mar government processes iyudo ka okanyal I don't speak for government iyudo ka ntie moko ma tayo gi kaw time ta yien nitie moko ma needs an immediate action. Emo mineno ka ogai ma Raila Odinga owacho ni nitie gik moko ka must be done immediately kapok obire dialogue. Magi doesn't require time. For example, releasing joma nobedo abducted for example ginene compensation mar families manobedo affected.
Koro nitie gik moko mawacho ni ne ayiego demands ma has been carried forward both by protesters both by the ODM party. However, be nitie gik moko ma are unrealistic demand. Kaka nawacho ni, for example, kiwacho ni Ruto must go. Iwinjo. Koro ka Ruto must go, awinjo ka joneno amoko wacho ni ool gi government ma Ruto. Yes. Everyone, kata an aol go. Everyone is tired of government. In fact, gima be noriwo wacho ni one gi opportunity mar election. Ta yegi nyamera moro no wacho ni citizens never learn. Shida mo an go ni citizens wa seche gi chal ka gima wakasirika ji okoero gik madhi mbele. Lakini komi opportunity mar election. The same mistake watimo. Same mistake dogni neno ka jomoko oting'o placards nyoro ka gin gi support gima government timo. Koro it's an indication ni kata bed ni wan gi ng'anyo kata bed ni we are tired. We can repeat the same mistake in 2027. Indications are there. Koro an gima nawacho ni ng'anyo sani is peaceful protest. As a governance advice, I'm making peaceful protest gima wan go constitution. Okinyal ketho peaceful protest. Nikech mano gima katiba oyango ni nitie. However, waseneno kantie jomoko madonjo a peaceful protest, maketho peaceful protest. At the end of the day, joma innocent, ema bedo ichielo gimagine, ema people's property mabe onge ng'anyo. Ineno ka bedo destroyed. An akwayo ni wadhi e dialogue. Wami government an opportunity madhi e dialogue. Untie demands mwaketo. Gimari pa benua tima demands gi. Or benua keto gi time be. Realistic time. Wangene William Ruto government wamiu 2 weeks. Kata mana 1 week. Mondo you do the following. Release these people. Compensate these people. Wamigi 1 week martimo. Lakini yudo ka wase keto protest each and every week. Kori neno ka concentration ma government. Any o contain protest. Okay, ni odil gi demands. Ineno gik mamagi be nyaka warang. Adwa no med somo moko kuom ote ma joneno magwa podi medo chwalo no kinyi makawuona nyisi ni nyalo chwalo nwa ote kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuona. Neno ote magi kendo moko kuom penjo ma joneno magwa bende penjo. Wabo bedo kwa somo gi achiel kachiel e kinde modhi mbele ko twak marwa. Evans Generali, wacho ni an Evans Generali wuod Sae Konyango. Kwani ODM ni nyaka yud lemo eka giwach ni ginie dialogue. To jo ODM go ginyiswa gima gisetimo gi positions magimako sani kapok gidwaro positions e sirikal ma ok morgi. En wuoro mar okombe. Haya. Daneno machielo wacho kae ni Joyce Oyaure awacho ni jo Gen Z onego chiu ka Samuel Makoure Masita Rusa koda Wanjiu obed their representative e TWAK. Ya otajo nyingero were moko mowacho ni ber gi bede TWAK. Akuku Otieno mar Thimlicho Inga Migori County wacho ni Joyce adiera gi momiyo Gen Z oluoro romo gi government en ni giparo ni ka oluongi ato kar loso siep to sigu ema dhi bedo manyalo kelo kata wito ngimagi. Odhi mbele kowacho ni adiera giluoro ni chalo ni ginyalo sign agreement ma opandgi gika mang'enya mabo wuok bang'e makoro onge konyo. Maka Kumu Junior wacho ni ng'anyo ok nyal rumo nikech jok mang'anyo sani chunygi lit. Ng'enygi ema ne Ruto osingo negi laptops to nokomigi. Koro miriambo mang'eny all the time. Phoebe Oliel wacho ni Ramogi TV ler awinjo umakare an nyathi Oliel ka an ngomongo Olielo ka an ngomongo. Adiera ni nyithindwa duto okoso ticha. Emomiyo gi ng'anyo. Chien kacha ne nitiere kazi kwa vijana ne okonyo. We nyithindwa ong'anyo. Vitalis Ochieng wuod game Karariu bende wacho kamayo yaure uru Joyce Oduor amor kasemolo kodu kendo mae chenro ma ok weyaga oko tiju mutimo kaka jofuambo konyowa. Odhi mbele kowacho ni kaka jo Kenya nikech ka okun to gik matimoregi ok de wang'eyo kendo nyoro iyano wang'a kane otamu emenyonwa manyiso ni idwakowa e ndalo manene. Odhi mbele kowacho ni to gima adoka wuoro ni podi
nitie jomoko mitiyo godo e ng'anyo michulo mondo otim timbe ma ok dhi kare, to macha gima ne onenore e lela omiyo podi piny Kenya onge chieng' mabodhi maber. Omedo kowacho ni ne wayudo nikech pesa mimiyo jomoko to moko timbe gi maricho. Penjona en ni owacho ni ang'o madimi kel macha to adakne owacho ni dakne omakgi, nyiso ni Kenya kae nitiere joma itiyo godo. Aya, mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no odiochieng' ma kawuono kokale namba mar 33600 kaachiel kod Facebook gi YouTube kama wantiere live okinyi ma kawuono. Orogo, ineno ka jopiny loso moko kuom gi wacho na adiera nitiere jogo michulo mar mondo mi owuog e ng'anyo. Nyalo bedo ni en koso mar tich mar were okoso godo tich ema koro miyo ni koro giwuok oko, gineno ni ng'anyo no ema seche moko inyalo miye kata 500 moro kata 200 moro. Koso ang'o matimore, to ere kaka wanyalo tieko gik makamagi mondo kobedo ng'anyo bed ng'anyo mar kwe, ni ng'ato wuok oko ko ng'anyo mar mondo mi fight ne demands mage, ok ni owuok oko no chule mar mondo mi odhi oketh mwandu kata oketh ng'anyo mag jomoko mang'anyo mamuol. Historia mar ng'anyo again, wasebedo ka ng'anyo mwaseneno mostly itimoga gi politicians bang' yiero ka gikwedo outcome mar election. To ng'anyo mostly iyudo ka joma bire ng'anyo partly gin jomochul. Koro ng'anyo ni bioso bejo opportunity moro kama be ji yutogo. Kata ka politicians kata jo siasa dwaro go ng'anyo as a bargaining opportunity, gibe gisebedo ka gichulo rowere mondo obie ng'anyo. Civil society, hii winjo ka jatend piny nowacho ni nitie organizations moko mosebedo ka gisponsor ng'anyo e piny ka. To kiranga dier, seche moko organizations moluongo gi do not give money directly, lakini ineno ka jomose luongo ng'anyo gi gisebedo ka gichulo jo ng'anyo. Bang'e irango ni transport moro matin midok go e ot, kata minyiewo go pi, kata minyiewo go gimima chai moro. Koro ng'anyo koluong kata ka rowere winjo nitie ng'anyo, giwuok ni kata ka gi express the opinion, to nitie kaka financial benefit moro be nitie. Emi winjo sani ni koro ng'anyo masani kaka Gen Z wacho ni gin to gin faceless kata gin leaderless. Matiende ni gin gima golo gi oko en ni ok gimor gi sirikal kaka tayo piny. Kendo gimobilize through spaces mantiego ni onge ng'ama chulo gi kabisa. Koro iyudo ka frustration ng'eny. Iwinjo kaka janeno moro nowacho ni iwinjo ka nitie frustration moro mantie ni ne wagon ni sirikal ni ombulu ka waketo jatend piny kana giwacho ni government biro bedo mar mama mboga, kendo bedo government mar mkokoteni, joma tiwe mkokoteni kata jo apiko. Lakini bang'e kanyo to jomose gwele migao gino siepene kata jomose fund campaign. Koro nitie frustration mabiro ga. Tase wacho ni wasomo kendo walan ni any politician mowuok ni kao rowere to are promising them gik moko kendo gitimo gimiluongo ni class struggle. The worst mistake ma government notimo. Gimoro ma ipogo ji according to class. Iwacho ni jogi gin joma gin go to jogi gin joma onge go. Dynasty versus hustlers. Gino was coming to haunt the government. Nkech koro hustlers gi gibro wuok ka gidemand. To mae faces mineno koro sani gi. Koro en gima ayegi janeno kawacho ni nti frustration ma roweren go ni ne wawuok ka we are being promised government is government for hustlers, lakini okwa neno nyaka sani. In fact, hustlers emori pobed ka gisebedo gi shida.
Koro to contain this, dhi bedo matek nikech koro gineno ka en government ma foundation en miriambo. Koro emawinjo ka jatend piny every time ma jofwambo kode, the first question mipenje ga ni can you be trusted? Nikech ipenje ga koro midhi wacho kata sani ni. Can people trust ni gima idhi wacho ni en gima adier? Nikech anytime you walk a rallies, anytime you walk a media, to gima japiny wacho na ng'ani en miriambo mane modhi wacho kendo. Koro these are the things mineno ka chando jopiny. However, asekwayo kama ntie sama chopo ma the country is bigger than an individual. To kama emineno ka Honorable Raila Odinga oseneno gigi. Kendo osesomo kama piny ochomo. Kendo gi experience ma en go. Biro mare nyako appreciate nen biro be ma patriotism. Nitie weche moko mosewach. Mara ne en koro en ose betray ji, mara ODM party, mara ang'o mosetimre, osechul ng'ane. But ananene yore mopogre. Ananene yore mopogre Joyce. Kech biro ma Honorable Raila Amolo Odinga en biro ne mar every time. Obiro kokonyo piny. Owacho ni piny ose kaw direction ma is very wrong. In fact, and I can tell you confidently, ni kawadhi ma for 2 months, ma is not contained. Dongi winjo ka koro jini gi paro mar dhi airport. What happens ka ji dhi airport? Pinje moko ma iseneno ka sani gin pinje moko ma onge direction. Sudan. Pinje moko ma Middle East. Gima jitimo ga mokwongo gi seize airport. Iwinjo. Paro no en gamni wadhi seize airport. To kise dhi seize airport to mani ketho piny. Nikech koro there is no way. Nikech koro mani ketho economy, ketho international community, onge gimoro madhi mbele. Kise seize barabara, ka jojeshi osewuok. Makosa mabe jatend piny osetimo. Jatend piny okoripo bed ni golo jeshi e barracks. In either way. Jeshi okoripo bed ni ng'weyo yamo ma fresh. Unless nintie violence ma oripo bed ni contain. Okigol jeshi e barracks ni koro timo pedha. It is wrong. Ok timga kamano. Koro ineno ka mistakes, blunders ma itimo sane gi will cost us if we are not careful. Aneno ka ng'ato bende penja kae, owacho kae ni manobra Kuku George Martin Licho Inga Migori County. Ngise kae ni Joyce penjna Mr. Dan ni NB. Onyalo chomo baba gi tira ka oluongi romo kode ka iye wang'. Kalure gi gik ma ker wacho, podi en gi ich wang'. Koro romo kode gi sani to podi tek. Kalure kod kaka jatend piny osebedo ka loso, adiro chalo ka ng'ama pod nitiere kod mirima. Nyalo bedo ni mane gimomiyo kata rowere ok dwa mar mondo miyo bed kode twak. Anno ka wadong' kod dakika matin kende, to atieko twak mar odiochieng' ma kawuono. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni bende na Government of National Unity ma koro sani bedo fronted, obed kod sirikal kata kweth mapingo piny owacho. Bende ne solution kata ene monyalo miyo wageno ni piny Kenya koro biro bedo kod kwe nikech adira gi sani wanyalo wacho ni tungni nitiere, wego hala yudo lal, nyithi skul bende sani dhi e skul koluwo skunde moko kinde ka kinde kong'eyo ni ng'anyo nitiere to giwacho ni oyo kik wadhi e skul. Kata kamano Government of National Unity ene genowa kose ng'anyo masani ok en ng'anyo nikech political class o disagree. Ng'anyo masani en ni rowere nigi grievances against the government. Koro kaka asewacho ni political solution kaka coming mar political parties to giwacho ni we have a national dialogue. Ok en gima dhi konyo sana. Lakini ber e gima I insist ber ka jatend piny odog piny kech iwinjo ka joneno wacho ni dakilos gi baba uken gi kaiyo wang'. Lakini en baba unyakilos kode nikech ich wang' mare kod you avoiding mondo ilos kode dhi ketho gik moko. To jatend piny kinene kendo kineno kaka en ok en ng'ama duogo ga piny kihoya. Lakini ineno ka protest manotim nochune nyako duog piny, nochune nyako dissolve cabinet, nochune manyako withdraw finance bill. Koro nitie gik moko ma even kantie dialogue, people must still push. Emomeniyo ineno ka paro na paro niya ni there is freedom mar protesting, mar peaceful protest. Manyaka dhi mbele. Nikech ok inyal trust ni kiduogo piny ma rowere kata mana different jomoko stakeholders oro jogie e dialogue. Ni mano is the end of everything. Rowere kenda wacho ni kendo janeno confirm rowere gima giluoro ni history ma dialogue en ga ni udhi bede kata to rubber stamp
to gidhi chung political class kata mana joten piny kata mana government dhi chung to wacho ni mae gima wachope. Append your signature whether you like it or not. Dialogue mae kam wachope nikech nitie political parties. Koro iyudo ni ionge recall back nikech nin part of the committee to mane gima committee o resolve. Koro ineno ka rowere nyaka still push. Ji nyaka bede street lakini be nyaka wach ni kata ka wane street jogwa moko be nyaka ore dialogue. Koro ineno ka is two ways. Ema dhi konyo. Koro nikech ni penje paro na aneno ni the only way is ni wadhi e dialogue. Tok ni asiro gik ma government wacho. Tok ni asiro ni government is a good government. Awacho ni chopo ga seche moko. Mirango ni the country is better. Kech waonge any other country Joyce. Jiadi manigi passport. Maka pinyo kethre to you can get out. Kata mana Uganda be ok bidwaro an kech jo Uganda government neno ni wan pinje ma oko nyaka ibed gi pesa moro koro wadhi kuno nikech jo Kenya sani ku winji ni ja Kenya to government wacho mana ibiro kama on inside ji mondo chak tulo e piny koro we have a bad name be wan gi good name wase inspire koro piny wana mana gi Kenya ka emo mineno nitie seche moko ma we can push to nitie seche moko ma wadok chien wacho na kama koro chope ni waketho piny. Wach ni Mogiko Orogo kwa tieko. En mase wacho ni atieko ni ka wacho ni dialogue is important. I insist nikech ang'eyo. Nikech nitie gik moko wase solve mana ka waloso. Nitie gik moko wase solve mana ka wane street. To wase bede street to government ose winjo ose kwayo ni joma ng'anyo nyakubed piny ma uchual leaders u. Awinjo ka janeno wacho ni nitie ji adek nyinga dek but okinyal ng'eyo ni magi the leaders ma Gen Z dwaro nikech gisewacho ni gin leaderless koro tek ng'eyo koro nyaka gibed piny ma gimi ji mwelekeo mar who is representing them in these talks mana ka gidhi mbele gi ng'anyo. Erokamano ahinya Daniel Orogo kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi wabed kod twak mong'ith kotudore kod gigo duto mosebedo katimore pacho ka. Nyakwa Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar okinyi ma kawuono. Evans nyakwar Janet Onyango bende wacho kae ni the problem is in our country is politicians, they love themselves. Mane momiyo kinde ka kinde Nyakwa Ramogi Ajwang' iwacho ni onego bed ni wang'iyo kata wanono jotelo ma waluto negi ombulu to gisani jopiny oseriekore kendo ber kwang'iyo mano yiero mabiro mar mondo mi wabuo yier jotelo mabiro tiyo ne jopiny e yo makare. Gikanye mochopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny Okinyi ma kawuono wakaw yoyo madundo bang' yweyo tibo bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi jailieta kik idhi mabor.